Ramogi kum kete Ramogi TV sani koro bang' yudo weche manyien gi Lydia Okelo weche manyien mag duol. Koro wadonje twak marwa mar duol e odhiambo ni Lo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa machiegni nyinga en George Bati. Odhiambo ma kawuono wadani wagoye mbaka wang'iyane to weche motenre koda budget ma ikomenda 2023 2024 odong' mana seche manok kende to isome od bura kendo jo od bura odiochieng' ma kawuono obedo kod thuolo mar twak e tielo mar ariyo mag moko kuom gigo madhi riembo budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Omiyo odhiambo ni nyakwara Ramogi wadak kolane e moko kuom gik manie budget. Pek mage, yot mage ma odhi bedo godo ne ja Kenya, in ma jachulo suru, in ma bende chik kata pend chik ma pacho ka omi thuolo e oboke mokwongo mar andika ni kaka jalo mani kod teko gi teko ma bende jok ma oyier kata ma nie kombe un ema omiyo teko mar japiny ni kanye oboke ni kata andika mar budget ma higa 2023-2024 bende deo dwaro mar japiny ere ka onyalo kelo lokruok. Omiyo bang' bedo e od bura gi twak mar tipo ja od bura manyando Jared Okelo wan godo kanya kwa Ramogi onyiso ni to e twak mar gi kawuono kotenre kod weche mag budget makoro idhi som chieng' tich ang'wen ni. Pogruok maneno gi gin pogruok ma owinjo bed ni konyo japiny koso pogruok mana ma joma thoth gi joma nok manyo mowinjo bed ni dhinegi. Magi gin wach mwadani wagoye mbaka kawuono machiegni nya Mheshimiwa Jared kendo erokamano kuom wuok e bunge gi lep mondo ibi iwe gi nyikwara Ramogi Jwang' mano miyi teko mondo mi idhi chunegi e od bura. Ok nyando kende nikech chike molose e od bura tiyo Kenya mangima. Omiyo koponi gi kier kata ka gibam to piny Kenya mangima winjo ni chikegi obam, to koponi gi riere to Kenya mangima bende riere machiegni. Erokamano osiepna George Bati kithuolo meme ya mondo bi atwag kod oganda mana kaka iselero ne ane od bura to ka awinjo luong makende mowuok Ramogi TV to nikech magi ma oganda wawinjo ahinya to bende ne gima puonjo jothurwa kendo miyogi entertainment nyaka na we gigo duto madhi nyime mondo mi achopi awuok kod jokanyanam. Yiena mondo awachne gino imore uru kamoro moro ma gintiere ka achiel kod jonyando constituency mose miya thuolo e tielo mar ariyo mondo mi atinegi kendo awach wechegi e od bura gi kuonde mopogore opogore. Mana kaka iwacho wasebedo kuom jumbe ariyo mokalo ka wawuoye weche mag budget. Budget en gimitimo kuom higa ka higa to nikech kalenda mar sirkal mag weche mag omenda iloro dwe mar 6 tarik 30. Koro en koseromo tarik 30 koro weche ma ochako tarik 1 dwe mar 7 gin weche mokalo. Koro ichako new financial year kaka dhongere dende. Omiyo en chik bende mar sirkal ni nitiere gimoro ni budget policy statement BPS miloso kod CS kata minister mochung' ne weche mag omenda. Chik wacho ni nyaka okele od bura sa mowinjore. Onyiso no nyalo kele dwe mar 2 nyaka kar dwe mar 4. Kosekele od bura tikale od bura kaka en no ka itikete sidienje mopogore opogore mwaluongo ni committees. Koro ka gin weche mag pi monego losi e piny Kenya titere ne komiti mochung' ne pi. Ka gin weche mag pur titere komiti mar pur. Mag ndara bende kamano. Koro ing'inje thindo e departmental committees mondo ng'iyani to gimane BPS kata budget policy statement moa kuom minister cha bendo winjore gi pesa ma Kenya nego kata ma Kenya nyalo yudo mondo migigo odonji kaka dwarore. Kosetiek weche mag budget nikech mana kaka wadake udi ego budget ni kisego budget ni ting'yo ni koro pesa madwa temo gik mwandiko gi dwa kama nade. Koro mane makelo wa gimiluongo ni finance bill miwinjo ka koro osekelo weche mag ywaruok mang'eny gi. Tiende ni wasego budget waseng'eyo kata jopuonj dhi yudo pesa maromo kama, jolweny maromo kama, jogo matiye migawo mopogore opogore yudo pesa makama. Koro pesa ni odwa kama nade ema koro finance committee manie od bura koro manya ne gimiluongo ni finance bill
kuonde monego kwalie japiny. Awacho kwale nikech ka wang' wachako nyoso dier finance bill magikelo sani ni en yor kwalo japiny, ok en gero japiny. Koro kosekel finance bill ema koro sirkal ng'eyo ni ka wadwa kawo osuru maromo kama kuom joma chalo kama. Koro osuru go kosechokgi tichake ng'iyo ni to pinje mag osiepewa bende nyalo miyowa kony moluongo ni grant. Grant ire ni omiyi moko ichake chul. Bende ma jothurwa ohero ahinya. Ing'eyo kidhi Israel, yes, to ja Israel biro koni niya, hola 3,000, hola 1,000, to thurwa kata waloke wakone 100,000. Koro 100 ni nitiere pinje ma samoro dwaro no bed kod tudruok gi piny Kenya, yore mag dongruok. Yes. Koro gimiyo grant, pesa ma ok udwoki. Kamano to wan gi gimoro ni loan. Makoro kaka sani jo Kenya nyose yudo loan kowuok kuom International Monetary Fund, IMF, ma en $1 million, $1 million. Mane biro gimoro ka $100 billion, equivalent mar Kenya shillings, $100 billion. Koro mano nyoe gise chiwo kendo nitie. Koro mago bende donje budget. Ka nitiere pinje machalo China gini ma jamiji pesa, bende ichak ing'iyo ni to ginyalo chiwo pesa di, bende irwakie budget. Koro in ka gi budget to in gi yo kuma pesa dwa wuokie. Yes. Mage gik mosebedo kwa fuono korgi, kochakore nyaka nyo wae recess. To ncha wachake toke kanyo nikech budget policy statement ma wacho cha no kel mabet chon matin. Koro committees osebedo karado kang'iyo line ka line mag pesa monego donji kuom projects ma sirkal dwaro. All right. Jared, wach mar finance bill ma iwuene, iwacho ni ikete mondo ng'eni to idwa kot ja piny nang'o. Kamano. Mana kaka iwacho idwa kot ja piny nang'o. Kamano. En wach mosekelo pogruok e kind joma paro ni sirkal ni kare gi joma paro ni sirkal odwa dhi ahinya. Nyaka kama wuoyi makoro kawuono pedh paro makama mondo som e od bura. Chung king'iyogi. Bende en chung mar japiny. Erokamano, nyocha ne gisekelo finance bill ni toke kacha kenda mora ahinya gi ute mag fwambo machalo Ramogi gi Royal Media mangima. Nikech usekawo thuolo maru mar puonjo jopiny gima nie finance bill. Kendo kanyo to usetime tich maberie moloyo. Juma mokalo kendo nutime maber duto nikech naneno ka stations te manie Royal Media noluongo jogo man kod lony e weche mag omenda. To ne gikelo jo sirkal bende machunowa gi gik marichogi. Be gipedhonwa ka, nobedo piny. Kae to ne uchak ukelo japiny bende magigi biro hinyo. Nyaka jogo mantiere weche mag comedy naneno osiepna Eric Omondi gini ka. Koro ne utime e yo mondo mi japiny owinjane ni to finance bill ni odhi konyo ng'ama nade. Kane dibeto rumo, jowa mane owuok e sirkal ne ok ong'eyo kata gima nie finance bill, to jogo mane obiro kaka experts machalo Kwame Owino gini, Wainaina gini nenika, Bill Okelo ma bende ne nie od bura kinde mokalo. Nonyoso kor gicha e yo ma japiny nowinje makoro sirkal bagni abaga. Paro mantie chalo kama. Yes. Inyalo paro ni juma mokalo kanyo Ruto nie nyasi moro Narok. Kama nyo Soipan, ma en minister mochung' ne weche mag alwora mag gwenge, nyo luongo nyasi kacha. To Ruto nyo wacho niya, nodwa ng'iyo jogege te madwa dhi pingo gire ma ene mokele od bura. Ok nyo kete kamano. Tiende otemo wacho niya, joge manose nyiewo te nyaka jo Jubilee manyo ringo wewa. Toge kamoro be ok ing'e siasa ka. Samo nitie jomoko maringo dhi kacha gotieno, dhi choko gimoro matin. Koro odwa ng'iyi e TV kakigo ombulu kacha. Tiende niya, gimarache michunogo ji. Waswahili wacho ni kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ka en gima ber tichunowa kode nang'o, tibuogo godo ji nang'o.
nyisi ni en gima ok kony japiny, en gima koto japiny kendo hinyo japiny. Ka wadhi kaka wantie sani e od bura, ging'eny moloyowa. Nikech mokwongo ne gin kod numbers toke kacha. Kaeto ne gikawo jo Jubilee 23 bende odonjo kuomgi. Kaeto nitie jowewa bende mosewuok ayanga ni gin gilemo gi joka. Koro giringo gin bende gidhi. To gin gi joma be samoro gitudore godo kisiri. Koro kwadhi kaka wadhi dhi juma manyien ema samoro wadhi goyo ombulu. Yes. Gidhi hingowa finance bill gi cha dhi timo nade dhi kalo. Emomiyo nyo jopiny okawo tijno kamargi. Toke kacha nyo wan gi weche 4 moko mapek manyo Prime Minister Raila Odinga nyo omiyo sinani. Kendo nyo omiyo wan e ndara kinde ka kinde mondo omiyo wa press gigo mondo timre kaka wadwaro. Tinyalo neno ni nyaka nyo wach finance bill ni wuogi. Wan kata ka jo siasa waonge ndara to jo piny okawo tijni kendgi giwegi. Giringe ndara kendo gichamo tear gas. Nikech ging'eyo ni gini en gima dhi miyo gibedo jomodhier moloyo kaka gintie sani. Koro tino dhi okal nikech ging'eny molowa. To wan kaka jogo mabende nigi jopiny. Mana penjo ni ng'eny gi molowu ni gitiyo gi pach japiny koso en yiengruok kuom duond bura kata ng'at ma isiro gi sani. Japiny ni kanye ka mheshimiwa, japiny ma iwacho ni omiyo thuolo mar telo ni en kanye. Erokamano. Kane en adier bedo ni idwa ng'i pach japiny to gini ne ok chun godo ji. Gimomiyo awacho kamano chalo kama weche ariyo motenore kode. Mokwongo, yes. Ka wan e ot gi joga to chandruok wuok mar pesa kaka koro Kenya onge pesa ne. Gima watime sinani en kaka wanyalo chiemo. Mane gima biro namba 1. Namba 2 ma wanyalo thagorego en kaka wachulo ot. Kanyo an gi kiru moro magero dala, project no nyaka we mondi nikech gima koro duong' en ni pesa mathin ni ere kaka dang' wadwaro mogo galot manyalo chwalowa kaka family. To iyudo ka sirkand ni kato bedo ni jopiny hinyore kabisa. Budget king'iyo, budget mogoni nitiere magiketo ni idwa los ndara, nitiere midhi los godo weche mag pige, nitiere gik midwa los godo weche mag osiptande mabende bera. But situation ma jo Kenya nitiere ok en mar loso ndara. En ni ing'iyo yo minyalo kelnegi godo ngima obed mayot mondo mi chiemo emwatime sinani. Ji mang'eny nindo kech maonge gima obelo aukinyi nyaka odhiambo. Emomiyo ineno ka koro sani kata weche mag njore omedore e piny Kenya. Nikech ng'ato denyo to dwaro yo monyalo yudo godo konyruok. Koro joge ok tim gima japiny dwaro, to gitimo gik ma gin giwegi ema gidwaro ni gitim. Aparo ni mar ariyo Ruto dwaro kama. Ruto osebedo e siasa higni mang'eny. An ayude, ibe yude. To omiyo en gi lony. Ong'e gima hinyo japiny gi sama gino hinyie japiny. To gi sama japiny winjie makare. Kanyo wadhi e yiero toke kacha, en nyo ringo ni kato bedo ni en deputy president, nyo ringo ni en oseriembe sirkal en opposition. To bedo deputy president nyaka sama nyo dhi chame muma. Ong'eyo ni mane gima japiny winjo siasa mar opposition. Koro gimotemo timo sani en niya, yiero nitiere 2027. Kot jogo chon kise koto gi 2023, 2024 tikoto gi 2025. Ket ngima obed ne gima yot, kel subsidies mag Uhuru Kenyatta ka. Mondo ngima obed mombekore 2026 gi 2027 kapok ji odhi e yiero. Nikech ja Kenya samoro wiye wil kanjiri. Wi wadhi wil ni ng'ani nyodwa nego wa 2023, 2024, 2025. Mane rieko mose ng'ado. Emomiyo ineno ka sani jo piny ywak ni gino kwadwar ji ringo dhi enda to kodew. Ong'e ni yiero pod ni mabor, gik maricho go obiro loso ka yiero bare. To nikech okawo advantage niya, wan joma wigi wil piyo. Ka kinyo chako keto ngima bedo mayot, ma samoro mafuta ma sani dwa dhi nyaka 200 per lita ni. Kinyo duogonwa nyaka 160. O mogo wuok kuma entiere 230, makinyi giyude gi 80. Gi ndalo no kende, ja Kenya wiye dhi wil ni ma ng'ama nyodwa nego osando wacha. Ichak idhi mana
gone ombulu Alright. gi jogo ma ok ong'eyo weche mag siasa kaka ringo. Andika wiye mag budget mag 2023-2024 midhi somni. Waneno kako pog omenda e kidienje mopogore opogore. Kendo apisi mar jatend piny Kenya omiyo omenda bilion madhi 4 gi dire. Apisi mar jalupne omiyo omenda madhi bilion 3 gi wiye. Apisi mar ilongo ni Prime Cabinet Secretary, jotend migepe Musalia Mudavadi omiyo omenda maromo bilion bende mana modhaw. Penjo king'iyo gigi, kiketogi, ming'iyogi, wacho kasi neno ko mi od bura bende mage. Kendo od bura bende omi bilion moko e miche gi wiye. King'iyo gigi, okwane ka samoro apisegi omi omenda bende mana mojuol ma samoro keto piny owacho mamalo kata thuok piny owacho mamalo ni tesre thuoke ma iluongo ni executive ni tesre kaka un jod bura nikech tije uthoth kuonde gik moriambo bende ng'eny nyalo bedo matek. Ang'o momiyo samoro ma nyalo bet ni timore? Mana kaka isewacho, achak nigo pis mar president no mokwongo. Kawuono gibiro gi budget moro kacha ma okora ni e iye. Nikech office mar president gimiyo bilion 4 kaka ilero no. Kaito gibiro gi line item moro budget kacha ni budget mar State House. Koro State House gimiyo bilion 7. To ema na penjo nikech ne ane od bura. Kisemiyo office mar president bilion 4. Tichaki wacho ni State House kendo ichaki miyo bilion 7. Kata kapok wadonje bilion 7 mar State House. Uhuru Kenyatta nyowe ka budget mar State House kata office of the president te nyo en bilion 3. Adek e higa mangima. In fact ne en 1.8 kuom kinde mang'eny. Sani ka kore Ruto kete odonjo bilion 7. Tema na pendo joma ne tiye State House ka pok wawinjo kamoriembgie kata pok wawinjo kamolande tije ni koro Ruto medo ji e State House mang'eny molo mano Uhuru nego. Pesa ne idwa tere kama nade. Mar ariyo pod Uhuru bene yudo mana welo moa e pinje maoko mane dhi State House kanyo. To kati ibed gi welo wendo nyalo chamo bilion 1 kuom higa. Yawa ne gichama ng'o e State House ka. Koro magi gima temo wacho ni ing'ene gima jogi temo timo mana lero matin. Giiko pesa ne yiero ma 2027 to ok dwa manye 2026 imanye sani ikete kando. Mondo mikawadha 2027 ja en gima kore ikaw kamano kanie titiyo godo mar dhi rocho yiero kendo. Office of the president kidhi kacha tiyudo ka joma tiye iye mang'eny koa e office floor mar malo 11 nyaka floor mapiny gin jomoluongo ni ngao national government administration officers jogo motelo ne chife gi DC public service gin joma already tiyo na departments mopogore opogore ema ni office of the president. Yes. Gin gi budget kendo mar gima giluongo ni internal security to maga jomo pong office of the president e town. Kori penjo ni 4 billion ni en marang'o to bilion 7 mabende mar State House en marang'o to ng'agi matiyo kode nikech office of the president nyiso ne ni ker yes State House temo daki en go office kanyo bende but kiwacho office of the president nyiso ne ni paro no nego beno dhi tiyo town. Koro samene town odwaro chai odwaro mandas mabe ok derom bilion kata no madho chai lita maromo nade nikech awinjo ni ok omadh kong'o awinjo anakia. Koro wapenjo ne bilion 11 e office achiel ma en 7 plus 4 ne ng'at achiel to Uhuru nyowe ka en bilion 3 to nyo timo tije godo te. En koto japiny koto maromo nade e sama jopiny bende onge yor konyruok to jopiny bende nyo paro ni gima no Uhuru timo mar olo pesa mori keto mondo kony weche mag mogo kony weche mag mafuta mondo meka japiny dhi nyiewe to nyiewe gi nengo mabeto ogore piny matin. Koro yudo ka line budgetary lines gi keto gi kacha mana mar koto pesa kuom ji gimedo bila pesa mang'eny kabisa odhi malo keo gi bilion 3. Police department inyalo wacho ni samoro weche mag njore madhi nyime Baringo gi ni bandits moko mathago ji northeastern. Yes. Koro inyalo wacho ni police omed pesa jolweny omed pesa
to bende chak dhier wento jolweny gi ka nitiere peacekeeping mission ma jolweny dhiye kaka koro sani gin e DRC Congo kocha to gi Somalia be gin through AMISOM kama nyo jolweny ma Uganda gidwa nego 50 ka seche ma gidhi kuro ok gin misikwa gin misik United Nations gin misik African Union wachako mero jogi pesa nang'o to kana penjo to kona ne ya ni jolweny moko nyoor koro konyore gi polise Baringo mar nego bandits kata tieko banditry kata kuo mar jamni kacha to dang mede mana bilion adek kwane jogo chama ng'o Baringo kacha koso gene miyo gi allowance mar pesa di koro king'iyo budget te Maruto ketone ena gima koto japiny ok ane gima konyo japiny yiena aguse mathin e weche mag finance bill mabe koro gikelo ni e yor manyo pesa mondo mi wa fund weche mag budget makoro isomo ni wach maduong' kacha be ok en kata ot to kata ka wakwonga chage wach odno nyogi wacho toke kacha ne ya ni in igolo atamalo 3 mar misachi mondo dhi ger ni ot kama dhi gere ok wachi ni in chieng' inyisi bang' higni 7 ni nolos ni ot moro Turkana idhi dagi e bati kure ma odi oyudore jatendi ma mitiyo ne kamiluongo ni Royal Media ni be golo atamalo 3 marom gi maricha tina ni gi mach pesa koro kan igolo 2,400 jatendi be golo 2,400 en 4,800 ne giwacho ni ka in ng'at ma ok dwar odno kata ok oyudore tinyalo kawo pesa ni koro koponi yudo ka Turkana bor koro inyalo kawo pesa ni chande mane gima wach na sani mondo kik achul ang'o mi kawo pesa na kaeto bang'e ing'eyo nitiere gimoro e pesa ka iluongo ni losing value mar pesa with time 1,000 manyo higa mokalo kanyo uru tiyonwa ok 1,000 masani 1,000 ma higa mokalo ne nyadhi e supermarket me kwanya gik moko 2-3 iduogo godo sani kidhi ga 1,000 no osiepna gimidhi duogo go en gima useless nikech value mar pesa osedhi piny jogo ng'adi 2,400 sani to idhi ng'ade kamano nyaka higni 7 nikech nyogi wacho ni ka ok yudo ot bang' higni 7 to koro inyalo dhi kawo pesa ni idhi na miya 2,400 mane ichako gocha not recognizing ni kaka ndalo medo dhi pesa ni no bende lose value mheshimiwa apenje penjo moro en adier ni lokruok moko mane iwacho ni winjo bed ni timoni nomulo wach mar house levy ma inyalo duoke piny nyaka tamala 1.5 koso gina weche ang'o muwinje od bura nikech ma en wach mosenyuolo paro mathoth ahinya kaka ikele ni samoro ng'ato ok dwar wach mar ot nitiere paro manyogi wacho ne onego gi table gino kawuono to ne ok gi table kata kapo ni gi table bang'e kane wasewuok to ok awinjo ne giparo ni gigole atamalo 3 gikete 1.5% kaeto giwe ni jotijo mondiko uge gin koro ok gigol koro ing'adi mana ng'at achiel ni to gima whatever it is nikech wan ok wadwaro ot by the way kiwuotho Nairobi ka kata mana Dandora kata mana Roma kona gini kata idhi Karen kata idhi Kileleshwa nitie udi mang'eny ma ji pok odake nikech joma donjo e gionge nitie mang'eny molo kata flat ma jo China gero ka mang'eny gi gina nono koro sirkand ni ng'ama ncho nyisogi ni udi onge Kenya ka midwa mana nugedi problem wa ok en ot problem wa en ya ngima mar dhano uketo bedo tweta ahinya kimbeko nago pesa na matin ma aloso ni nyalo dhi roma gedo dala kimbeko nago anyalo gedo ne waya moro maonge ot kimbeko nago omera moro mosechandore od lum nyalo yudo od mabati mbek ngima ne ji te weri gi wacho ot wan ok wadwa ot to kata kinyero gigero utegego giwacho ni ka ok yudo ot bang' higni 7 to koro idhi om pesa ni osiepna ka koro kiny giwacho ni udigo ne ok oger koro ji dhi manyo pesgi to bende pesa no dhi bedo available to ng'amo wacho ni bang' higni 7 Ruto ne ma pod dhi bedo president en sure manade no dhi yombo 2027 monyisa ni bang' higni 7 nikech sirkande gi lokore dong koro obedo policy ma sirkal ni
ne oji otero pesa koro inyalo dhi omo mari kata sirikal lokore but gik mariembo sirikal bede migepe mag sirikal ji ema wuok to jog bede migepe go to pod gin mana makama nitiere gimoro sirikal kae ma president nego iluongo ni executive order yes kata veto power ma president kende manigo inyalo paro ko Uhuru nodagi ndiko judges moko manonego dhi e court of appeal nikech jo FBI mo America nondiko report mar ng'ato ka ng'ato gimomiyo jogo konego donje offices go ka Ruto nodonjo bedo president chieng' mochamo mumano emondike judges go makinyne gichamo muma Ruto nodhi mochako ndiko PS mana mar police madil gi police kende gima ne onge policy wa machon omiyo ok inyalo wacho ni policy ma sirkal en gimosiko kata sirkal olokore ng'at mobiro donjo no be biro donjo mana gi meke koro gima natemo wacho niya udi ok odwar ke ji teni gi ot gimi wangi mobed mombekore mondo ng'ato gedi be pok anyisogi ne adwa ot mar bedrooms adi eto sirkal ni nong'e na adwaro ariyo samora nadwaro achiel kende samora nadwaro bedrooms adek ini chuna gi bedrooms mang'eny nadhi timo nade koro mana achiel namba ariyo magombo ni wamul mapek molow mwawacho gi te ing'isa ni sawa ochiegni rumo koro wacha ni mi dwani mul no mapek no to mako ka donjo kani wudo mera tek manade dala ka gima awacho ni nitie gimoro ne oduogo piny ni VAT on fuel yes mauta ne ingeni VAT chik wacho ni natamala 16 to nikech Uhuru Kenyatta ne dwa cushion jopiny ke jopiny ne hinyore ahinya to kisemulo mauta timulo gimoro amora Uhuru nokoni gini wakele obeda tamala 8 on VAT mondo ngima japiny ombekre finance bill miwinjo wuoyeni otere nyaka 16 kuma ne entiere chon nyiso ne sani fuel kidhi petrol station petrol en siling 182 idhi med siling 15 wiye tiende ni wadhi chulo siling 200 kuom lita achiel to kisemulo mafuta osiepna imulo nyaka koda ni te nikech ilose gi mafuta imulo gimoro amora mantiere omiyo wawacho ni wach odni be bera wawuoye to waket pekwa e keto wach mar fuel ni odonga kamanyo entiere sani kihinyori osiepna gi finance bill magikelo ni and God forbid ok odwa ni ng'ato hinyre watieki to insurance odhi omiyi pesa ni joge wacho ni pesa no ipogo kodgi atamala 16 mar insurance no iduogo negi tiende ni hinyruok ni na ema ne girito Mheshimiwa make gi kanyo make kame make no bang kusego mbake od bura angeni ka uno goe kinyu bro goe ibro goe wabiro luongi mondo wachak wang'iyane ni gigie pek mane nikech japiny pod en japiny ang'o gini ma samoro nyalo bedo ma pek ahinya ne japiny kokalo kata koponi ogoye piny nyakoro Ramogi ne wan gi Mheshimiwa Jared Okelo jaod bura manyando miyowa pache kotende kod gima oneno ewi budget makoro idhi somni kachiel kod paro mar chik mar omenda miluongo ni finance bill ma higa 2023 erokamano nyakuom kete Ramogi TV kendo thuolo machielo bedo ka iduol ne an ka elo Trevor Mbija Nyasaye mondo obed kodi oriti masani